Eni piny owacho kokalo Migao mar somo osingo ni skunde mag piny owacho dhi chako yudo omenda mag somo mapiyo kaka nyalore, ma oyanga kod jatend Migao mar somo Migos Ogamba. Bende ogolo siema ne jopuonja makao omenda mathoth kuom jonyuol. Jafwambo marwa Otieno Daniel nigi ler. Koloso gi jofwamb weche magawa ma Lake Naivasha e kinde romo mar twak ewi lai manyien mar somo mano CBE, jatend Migao mar somo Migos Ogamba osingo ni skunde mag piny owacho biro yudo omenda mag tayo chenro mag somo mapiyo kaka nyalore. Oyango ni ginie lalruok gi Migao mar omenda mar neno ni omenda mag somo maromo bilion 21 ochwel ne skunde. Yeah, we're working with the Treasury, as I indicated, every single day. In fact, even today our teams are there trying to push to see whether we can have the capitation released. And it's going to be released anytime because, as you are aware, because of the competition of the limited resources, the release of the exchequer sometimes delays. But we are working to ensure that the capitation for this term is released as soon as possible. And we'll be able to inform you once that is done. It'll be about 21 billion. Yeah, it should be about 21 billion, so we are working on that. Ogamba bende otiyo gi thuolono mar chiwo siem mager ne jopuonj madongo mag sikunde machoko omenda kuom jonyuol ataro mar chik. Olero ni kata obedo ni omendago seche moko deko kowuok kuom piny owacho, pod gibiro mana chiwo omendago e gikone. The thing is that one that ensure that in the areas of your inspection there are no institutions that are charging illegal levies, and if we find that that is being done, then we take administrative action against those particular officers. So they are not supposed to levy any illegal levies, because even when the capitation delays, the government will eventually release that capitation, and when that is done, then what happens to the illegal levies that they had levied. So korka kore jagoro mongirore Migao mar somo Julius Bitok wiye nitiere fuok ahinya ewi omenda ma ichwalo ne sikunde ka koro dwaro nitiere mondo mi orang matut midhiero makamano. The other major issue which the Honorable Minister has been very handy, and I told the team to organize, is on names. There's a very serious data gap. There's a very serious gap on issues data in the ministry, and we are working very hard. We are going to upgrade or engineer names to create chemists. Giwacho magi mane seche machuok to kriruok mar jopuonj madongo mag sekondar Kesha chiwo siem ni chenro mag somo nyalo biro rochore kalore gi nok mar omenda mag somo. Otieno Daniel Uma, Ramogi TV.